Koro jite onego bed ni rwako dust coat marachar kama kare. Kamano nikech gima wacho ka ni waketo ler malo kabisa. Koro rech wakodwa ni mondo obed gi sida moro amora, ema wami protective gear, walo ni protective gear, mondo mi wabed jomolero kata kwa mulo e rech ka. Kamano. Kamano. Aya, kapok wadhi mbele, adwa nanyisi gima watimo gima chalo kama. Wapidho rech e yamo. Wapidho rech e yamo nikech wafwenyo ni piny mwadaken pur machon ok nyalre sani. Nyaka bi gi yore manyien masani manyalo mwa pur rech e yo moro maber. Wang'iyo yor mar pur rech ma is clean, gi maler, safe, but also kwa chame to ok onya kelwa adhara moro amora kata tuo moro amora e dendwa. To gima watimo mabe maduong' moloyo mano en ni wang'e ni the population is growing, piny medre, to the current systems marwa makelo gima ni climate change. Omiyo ji tinde tiyo kuma richo machalo antibiotic chemicals, even pur rech momiyo rech ok bed healthy. Koro wan wabiro in terms of organic sustainable fish farming system. Question maduong' mana penjora kapok natimo gini ni aseneno ka ji puro crops kata plants kadhi e yamo ni hydroponics. Tapenjo tao mi rech ma wapuro ni ok nyadhi e yo kama. Omiyo wacho ni we watemo ni kwa nyalo puro rech be kwa dhi e yamo. Koro kwase penjore question machalo kama, nwachako our journey and gimose biro go ni our solution ka kino wa project kani. And ni we are now able to showcase ni wan gi vertical fish farming or vertical aquaculture, puro rech e yo manyien madhi yamo. Ka kineno tenge gi oluo, vertical lake ka wache gi yo machiek, en ni tenge moluo ka dhi e yamo, pi ringo ka malo, to ringe tanka tangi kapok ochopo piny, iluoke, kaso kochopo tangi ma piny iduoke gi solar pump. Mane vertical lake system. Koro kako wamedo dhi malo, kako wamedo bedo gi rech mang'eny. System machalo kamani tiyo gi pi mathin. Actually, kama wantie ni wa reduce pi by 98%. Watiyo mana gi pi moa e koth kende, to pino kwasekete system machalo kama, to kwachako dwar pi machi, oluore mane iye kanyo. In terms of space, watemo wacho ni system wabiro go ni kao space mathin moromo. Actually, wase calculate mwayudo ni system mar 2 by 3 meters space is equivalent to 5 ponds. To mwagero kawuono ma is 10 by 10 meter space is equivalent to 15 ponds. Timo save space by 15 times the traditional farming, fish farming. Ikwabecho kendo mabiro e system ni en zero carbon. Oko ketho alwora. Kata kin kata ok winj ka rufu marach wuok. Mana diere. Ok oti gi any chemical kata booster manya ni mondo mi rech odong maber kata nigi tuo nikech wa protect area modonge maonge tuo moro manyalo biro magoye mahinyo. Chiemo tiyo gi organic, giber ne in to giber ne rech. To moloyo ni wa save even cost of energy ka. Watiyo gi free solar system wa tap from the environment temarant system marwa kama. Chieth rech tema wuoka ok wapamp dhi nwago pino ne dhi ne alwora mwadake. Watiyo kode loso mbolea mar rech, mbolea maber maka jopuro go to yudo harvesting maber. Kamano. Kura dangisi gima gini kinchalo ni the future wang'iyo ni wanyalo dhi kata like 10 meters high mondo mobed gi rech mang'eny. To kwa dhi kata Rose like 11 ma is purely land based. Kech kwadoro mana space kako increase for nyalo increase the level mwanogo kwa dhi malo. Mano iso nyalo golo rech mang'eny ma nyalo serve the whole population kata ma Kenya mwantiyo kawuono. But nikech osewalo bedo rech mang'eny nyako wapare tang'o manya timo rech wane mopogore gi chiemo kende. Moko ngase wuok kuom mbolea mogolo ka. Mar ariyo nitiere value addition mabecho. Chalo kaka koro wayudo ni rech inyalo tiyo kata thieth. Inyalo ti kode thiedho joma nigi tuoche kata manigi tuoche mar wang' kata joma osebedo gi wounds mok changi. Pien rech chalo konyo gima chalo kama. Koro mago future plan mondo wabed gi factory maduong' mondo mi make sure ni wan gi close loop ma gimoro amora produce kanyo watiyo go. Anyalo kele kuom kaka system ni operate. Wasewacho chien kacha ni wadwaro ni mondo wa make sure ni rechwa en clean and healthy. How do we make sure? By even limiting joma donje limiting joma donje tinya konyo ko tigi technology masani ko monitoring ng'iyo rechwa kaka gichalo, welfare mag rechwa. Wasebedo gi gino ni AI system matiyo gi kamera masani mang'iyo rech 24 hours. Onyalo nyiso ka rech tuo, ka gidenyo kata ka gintiere pini gi shida. Wan gi sensors mang'iyo nyaka pi. Koro kocho nyaka ng'at mabedo ka
bed nodonje rech onyalo bedo to ng'iya rech kate kamera to ng'e gima timore kopo neno kata chiemo rotho e tangi mamalo to dhi ogo to be kaka wase system malo waseketo gimo lift system ma odhi mana to orwakore to odiyo tangi mamalo to dhi adhiya malo to golo gima timore kata konyo e harvesting. Yes, koro mano be another technology mose my technology wacho ni okwe uoko kata chiemo be wa automate makoro saa 5-6 kata ni wacho chiemo saa 6 to wadiyo mane sime to chiemo olore mano be wa automate ka koro watemo wacho ni rech wani wadwa na process sustainable way ma watiyo gi technology masani mondo wa produce gima clean and healthy ma dhi premium market. Kwadhika to dang'isi gik mo produce kawuono mo wauso e market. Mokwongo ing'eyo ni wapidho rech koro rech wauso rech matindo manie diere madongo iluongo gi ni sizes. Onyalo bedo 100 gram nyaka kata na kilogram kaka ogolo wuok e iye ka. Mar ariyo nikech chieth rech kiluoko pile chalo kaka ng'at ma dhi kidney dialysis iluoko pile waudo mbolea mbolea moyudo pile go waloso kendo waloso organic mosechako package gi wauso ne jopur kamano. Koro wawach ni mitimo ni kapok wadhi mbele nikech isewuoyo wach mbolea ni koro ma iuso pesa diwa. Koro mbolea matimo ni ma lita achiel. Ko lita achiel ni pesa modhi sani en mar siling 3,000 kende. But lita achiel ni inyalo riw lita 60 mar pi. Koro kiseruwe gi pi lita 60 inyalo tiyo kode ka folia. Gimo ber gi ni folia ni o protect plants against tuo moro. En gik ma becho kama maketho tuo kata gima chalo sunburn bende nikech covers en kaka gin gima ber ma miyo plants winjo maber. Mar ariyo inyalo tiyo kode kata soaking seeds kidwa puro. Mar adek inyalo keto e tie cham. Ober kabisa but gimo wacho ni purely organic. Lita achiel dhi for 3,000. But wan gi matindo be ok ofunya kawo lita achiel. Inyalo kawo kata ma dhi siling 300 ma en 100 mils. En be beche beto gore 0.5 0.1 koro etiruwe gi 0 around 1 liter mar pi kamano. Koro wan gi different varieties. Product machielo mo waburo introduce mbele kanyo mopore mbolea en ni kwasegolo rech wacha nikech wagole mang'eny ang'o matimo gi products modong kuome. Koro gik mwatimo kore ni waseuso fwenyo nikech wan scientist ni wanyalo tiyo gi byproducts kuom rech machalo kata bones, maybe skins, products ma ji ok cham to waloso go high value products. Sani wasebiro gi gima iluongo ni collagen. Collagen watiyo go kuom loso wound dressing material mo ithiedho go joma nigi wounds mosebedo gi mang'eny mok changi. Collagen en gima iyudo e skin wa to kwatiyo kode to miyo skin ka ng'ama nigi wound chango piyo. Waloso kode gima iluongo ni mask mar mine madwaro bedo maler obed maler. Koro ma is an example of collagen mask no kiwiche e wang'i to koro wang'i beda masin. Inyalo se pellets michamo mondo mi bed ng'ama tegno lune anti-aging protect you against tuoche kamano. Koro mago be by products mwatimo mwaloso koro onge gima dhi to waste e system wan godo. Mogik mwanyalo wacho mondo moro kore ne rech en ni wadwa ng'isi kaka system ni ringo from where do we start from wachako kanyo to wachopo kanyo. Kwasegero gimineno no kako chalo waketo rech mathi nyithi rech 1 gram fingerlings mag tilapia mapiro. Koro kwaseketo ma pi osedonjo to waketo fingerlings. Koro fingerlings gimi gi chiemo pile diriyo odiochieng'. To system nyaka ringi ma solar system ema ringi pile miss monitor chiemo wamiye then every day bwagolo mbolea mawuok kuom system waloso gimineno no. Watiyo gi system wasing'isi no one monitor then after 6 months we are able to get fish actually up to even a kilogram. Girange between 400 to 1 kilogram fish. Koro kwasebedo kanyo nitie mauso jochiemo
madwaro to nitie mbe mwalosogo byproducts mwawacho ka madhie e medical aspect. Kwaseusogi to wachako reduce fingerlings. Koro ma iluongo ni circularity. Kiyaka oluoro uchaka fresh. Mano all about vertically waruwa kikendo. Pero kama ting'e ni paro ni pok na neno kata pok na winje kamora mora. Anang'e ni thoth ne rech ji kete nam kata ponds. Madhi malo ya mon. Karika ema kongorene. Janeno mara be ise winjo. An pok na neno to kawuono iwacho niya pile pile gik manyien biro to en be kaka rawera ma bende wacho niya sani e wane piny mambui bende kata digital world iwinjo ko wacho maber kamo bede no kata bedo dhi safar kanye onya fwenyo ni rech ne ni be omiye chiemo rech na ni be otuo to pi ma bende rech ni nitie pi ni chal nade to kumonyiso ka ni pi en thoth ne otiyo gi pi mar koth kaka opimo na ni mana kaka jatuo nyadhi matim ni dialysis nitie mawuok maler donjo to koro gi kinde ni wadwa dhi ni wane hachari ne chal nade to bang'e be obonyiso wa nikech ing'e ni pok oleronwa gimomiyo nobiro gi para aina ni ang' nonyiso magote koro ni wacho Jack niya kwaya ka to wadhi hachari. Unusiye gi wachno to ano ka bibet ka ikinyome to kata arus mare ano ka bibiro kaka ini nyalo timre gosipna malich kamae kosiparo ni nen mana kende ka an ka bora chiel kode to joma ni kate bende ni kode en chunja dek osie hera koda timbe andhoga makelo chwanyruok koro onge kaka arus ni nyalo timo maye yawa ikrine wuodh parineti sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno mana e Ramogi TV. Chakre dho nam lulwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko hala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa eni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. Riwri kodwa kiny e penj laktar ka osir kod CIC Insurance Group. Wadhi bedo kod Dr. Hamisi Owino ka oloso ewi lwedo motur. Penj laktar kod Ruth Otieno kiny saa 12 odhiambo. Kik bai. Machiegni kendo janeno marwe kidieny mar ariyo ka be adwa na parni odichieng' makawuono antie Rongai County ma Kajiado. Odichieng' makawuono wawuoye kit pith mar rech to nikech kawuono watimo gik moko mopogore waloko tanga. Ok en rech ming'iyo neno ni pidho e nam. Rech ma wapidho kamano watimo e gima kisungu dendo ni vertical lake fish farming. Omiyo adwa ni wang'e ni ang'o matimore kae to faces adi mang'ani osebedo ka pidho nyaka sani to chopo e face maradi to paro mane ma en godo to gin ang'o ma en owuon otemo timo
mondo kochopo sane mar keyo kata ma ouso to yudo pesane machiegni kendo. An ng'amo somo biotechnology, for an scientist. Mane background na nasomo koro gimwatimo kane aka noseng'isi ni ma vertical lake kwa dang'isi jani na momi nachako wach vertical lake. Ang'amo nyuol modongo Homa Bay County, an some mokel Nairobi, to kana bi naparo gima maboro ng'isa ni koro enta seteri ne jopiny koro i make sure ni i survive kuno. Koro nabiro gi notemo manyo area ko nyalo survive. Kana biro ka nafwenyo ni ka en kama otuo. Seche moko tiko ndala igadi kapok koth ochwe gachiel ka koth pok ochwe. Ma kara ndalo moko dok to gik moko nikech piyo natemo ng'eyo ni ere yo monyalo pidho gimoro maber moko dwa pi mang'eny to space ben wan go matin. Omina chako wach research about vertical lake. To kaka nachake nikech nan gi background pur mar rech kata pith mar rech nikech kune maaye aneno struggles mana jonyuola ne aye. Babo ne nigi pond moro matin auchiel. Pond gi talo moko getuo higni 2 iolo pi rech ok dongi. Pi bese moko o evaporate. Koro nawacho niya to ere kanyo wanyalo konyo weche madhi kamagi. Mar ariyo kana jolupo ka babo gin ne jolupo simo gi dhi nam gi ama ongere kota hasin to pongo nam rech onge jokeje subiro gichako be displace ne koro to kiku ulup kone wakete ke cage to be kana ng'eyo yore mag cage mobiro masani ketho manam nikech pi bok be koro bedo molil gik machalo kamago rech bedo matin rech tho. Koro natemo timo research ni to ere yo manyalo bedo gi pith mar rech masani mwaka upi matin kaos space matin to be kolo rech maber ne ngwan kwa chamo wan kaka dhano manie piny kane. Kuma nachake nawacho ni hapana. Koro adaka rech machon mano ng'iye manam moro mano wachamo maber cha. Koro nodwa kawo rech mangima maenam. To nwatemo ng'eyo to bonyalo dongo koko ogole oko manam. Watemo mokwongo ni wapidha container oko. To nwayudo ka ne ok yot. Nitiere side mana wuok mag tho mag rech no. To nwatema mo make sure no nyalo survive. Koro seche mano chamo timo ni to how can we make rech survive oko mar nam e container oko. Mano wayudo system ni wanyalo timo gimoro ni iluongo ne barupe moyieno donjo nam golo rech mangima. To ng'eny rech mangima tije ne tek nyaka nwating'i gi oxygen mondo mi gichop kaka ngima mago rech madongo. Koro kwa kelo rech ka to keto gi container bat ne gidhi githo. Koro ka notemo manyo yo momi githo nofwenyo ni kata simo no keto gi container cha oxygen ok timango no ge yudi to kana gigolo ga uchafu magi bende miyo pi bedo mole. Koro kanyo moparo ni to ere kaka wanyalo keto pigni maler. Watemo somo system masani wayudo ka gitiyo gi a lot of equipments and machinery gi power mang'eny mondo mi gi purify water no. Koro hapana wanyalo tiyo gi system manyien maber. Koro mano wacho ni to chon kaneno ka pi ne ringo kwa malo kodhi piny to pigni nosiko olera aka ora ringo cha. Iyudo ka ng'ato ni malo oketo yugi to joma ni piny to tuome to kendo ok complain gi pigno rach. Ere ka pig cha ne make sure ni osiko ler. Nwayudo ni kar nature nitie way magi collect gik maricho to gi purify. Koro mane man watemo biro oka waketo aora maringo. Koro aocho ni to ama pi donjo kosedonjo to omiyo rech pi maler donjo to omiyo rech pi maler kaso pi molil wuok. Kama wuok no nitie kuma odhiye to waluoke. Koro kaluoko kanyo to wan go juice masani manyien mwatiyogo moko wati gi equip mora watiyo gik moko kute moko matindo maluoke kaso duogo koro en pi maler. To nikech nodo pi mondo mi osikoring kamano nyaka noyud power ma energy ma efficient manyalo timo gino. To nwawacho ni wanyalo tap into solar energy. Koro wan gi solar energy machako goye to duogo. Koro mano ne tangi mokwongo wanyalo koro keto rech dongo kanyo. To nwafwenyo seche ma picha dhi cha kuma odhiye cha kuche ma koro mbolea watimo ang'o waluoko to yudo mbolea. But kaka nwachako timo gino nwafwenyo ni nitiere problem achiel ni wan gi space matin gi tingni gi ne thindo rech nok yud kama orenge maber. Kaso nwacho ni kare wanyalo temo improvise wamed tangi bed maduong' ema notero gimino maning'ewane. Pok ang'isi kaka nwachako dhi vertical. Pod wan gi tanga achiel piny to pi mana biro ne ama malo. Koro kanyo mapani to ka pi mabiro amalo to waseyudo ka waluoko pi rech. Ang'o mi koro pi malo ni waket rech to chako waket pi machielo koro mabiro magi malo. Koro watemo risk wani koro waketo mana ni kelo pi ni moluoki ni we waket rech kanyo to noyudo ka ne gi survive. Koro rech moko ni malo to moko ni piny to tangi ni
koro mana kosebe kwa meda mwachopo nyaka tangi mar 4 to koyudo ka nitie problem moro amora kaka koeno gin tengni 1 2 3 4 pia malo kucho ochopo kacha iluoke obiro ka kamano kochopo piny to pampo mantiyo gi sola goye to duogo tangi meno maning'eano ne ting'o rech 100 tanga achiel ting'o rech 100 to koro ji nosechako chamo rech to wan mag rech 100 tingni 4 kende wachni kare koro nyaka to wamed tangiwa to wachni koro wada pidho rech mang'eny nokonya pidho rech mang'eny nikech wakia ni system nyalo ketho mbele ka koro wadhi tangi manya ting'o rech 500 ema wamakogi ma koro sani wachenjo ni hatchery gi koro magi be noluo 4 sani to wang'iso ni kopangi piny kama to ikawo space mang'eny to waketogi e fingerlings koro magi ne ting'o rech 500 koro kwase succeed koro wadwaro gimo maduong' mating'o rech mang'eny kata 1,000 kadhi mbele kendo wachako medo tangi madongo koro mating'o rech 2,000 tanga achiel ma kwapango gi 4 to wan gi rech 8,000 kata 10,000 koro mae jani na kaka wasebedo kwa pilot waluongo ni phase 1 mani neno oko cha phase 2 ni ka phase 3 koro wan e phase 4 makolo ni commercial phase barwa makolo wa supply rech to timo value addition mari watimo ka ini wuon kani chako ing'eni nitie samoro ng'ato mang'ne wacho to ma dong pod bracket mar youth yawa nochako nang'o yani inya nyisowa kaka safari ni nobedo michopo kuma koro intie kuma nwachake anyalo wacho ni research to kawa higni 3-4 kwatimo mana gidwaro ni pilot and technology validation koro seche mibero gi paro maber matimo maber ok didhi full blown jakuongi time experiment jo science wacho ni wadhi e lab koro wate test koro higni 4 kwa test chiemo maber pi chalo nade rech nyalo dongo wanyalo size marom nade kamane breed mane maber kama kamago nokawo higni 4 mwa perfect the technology koro sani higa mar 4 ma wantie ni koro wane commercial koro wasekawo higni 4 but wasebedo active 1 year kwa wauso rech but 3 years wan mana timo a lot of experimentation you penja about cost cost to koro mano ofuko mari gimwa nyiso kane ni nyalo pidho rech e yo mayot to kata gi pesa matin wanyalo bedo watime gi moro maduong' but pod wang'iso ni nyalo time yo matin kaka koro kama wantie ni en very simple watiyo mana gi normal materials yien mochung' achu is the protection ineno kata floor onge gimoke kete kasto magi wa support mana gi chimbe moko matin to container gi koro mat nyalo chako gi pesa matin to kata mochung' yani eto koro tin molo ma inyalo kata bedo gi system matin ma kata mani mane odi mana michamo to kiro atimo ala be maduong' da supply to mang'eny be ken nyalo timo maduong' the only problem aginia their scale seche mi scale ti scale gi pesa nikech itiyo gi pi to pi en gima very bulky and heavy kitiyo gi pi matin te kaka idhi tiyo gi pesa matin kaka imedo tiyo gi pi mang'eny te kaka pesa be medo nikech nyaka koro itime a lot of reinforcement moromo mondo mi pi timang'o biro gore piny nikech pi ne e gima rech chamo te modonge to timo gimoro amora gi pi to en kit rech mane ma ini wuon uneno ni ber kuchako go kae un gi tilapia en ngege koso mumi koso rech mane maber gi kit pith island kit pith ni wasetemo pidho catfish gidongo maber omena be nwatimo nyaka gi nyithi omena kilo mane be nwatemo mano wayudo ka ne gi survive to sani to koro wa focus on tilapia gimomiyo focus on tilapia nikech wasefwenyo ni tilapia nigi weche mabecho mopogore gi chiemo kende so beside food mwanyalo miyo gi wayudo ka wanyalo tiyo gi products mag tilapia human medicine mana wacho cha koro emomiyo wa focus on tilapia but mbele ka watimo validation gi even high end breeds kaka koro salmon wanyalo temo salty water kaka gini nyalo temo mondo ng'ende bonya pidho rech madonge nam mar chumbi kidhi loka kaka America gi Europe gipidho rech ma pi nikech pigi ng'ich sana wan magwa tropical fish wang'eni to be kuno be quarter system machalo kama Europe be ginyalo pidho rech mar pi mang'ich madonge system machalo kama koro mago wanyalo timo lot of this but one to wasetemo mana gi rech adek kende kendo kamano e hatchery kae sami pidho gi kit chiemo mane maber gi fingerlings to nikech magi ni nyisa ni magi are 1 week koro kit chiemo mane size mane mar chiemo mabendo nego bed ni imiyo fingerlings koro fingerlings to imiyo ga powder form of feed walunga ni less than 1 millimeter koro less than 1 millimeter jok moko nyalo lunga ni tromil koro gima duong' gi chiemo no nyaka bed gi the right nutrients
ma en protein ma rech dwaro nikech koth no dwaro dong mapiyo piyo. Koro nyaka obed chiemo matin kabisa mar poda ma ginyalo muony nikech githindo. Mar ariyo nyaka obed the right nutrient ma en go mar protein nyaka bed malo. Koro wanyalo lose kata wanyalo ng'iewe from existing commercial setups to emwa provide ka. But gima nyaka ng'e ni fingerlings nitie kaka imiyo gi chiemo mang'eny ahinya nikech the smaller they are the longer time ma gichiemo. Koro imiyo gi moni 7% their body weight mondo mi gidong piyo kaka pod gite kaso gibed strong immunity gibed gi shida mora mora. Koro ka giya kae to koro nyaka chak reduce percentage ka gisechako kadho gisekadho powder form no. Koro nyalo miyo gi from 1 mm 2 mm 3 mm ka koro gidhi nyaka chieng' ka giromo market ma koro uso gi 400 grams and above imiyo gi 4 mm koro 4 mm dongo. To body weight cha be pod nyaka calculate to kodong to ok miye 7% body weight imiye kata 1% kech osebedo gima duong' koro i-sustain mondo odhi e market odhi e chiro use kamano. Kamera gi tiyo gi rieko manyasani, gin kamera ma hybrid kasto watimo negi programming ma gikawo gimoro ni video data gima gineno no gichalo bano. Koro gi interpret system molos negi no program no interpret ni kono ka rech ringo gi iwe to ntiere shida ka rech ringo gi wiye to ng'amo dhoge maybe odenyo ko beda moko ringi ma dhoge ni malo maybe oxygen tin odwaro oxygen ka pi okethore be gino wach nyaka kata neno kaka pi clear kata pi olil. Mine wacho ni ne temperature. Mano Temperature, salt. Then ppm, dissolved component. Kaito pH level onego bed. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag pur gi ohala donjie viewsasa.com